Mokwom jo hala chiro maduong' mar municipal mantiere boma ma Homa Bay onyiso ichwang' margi bang' yiero ma jotend chiro no mano chan kawuono nochor nyime apoya gi migawo mochung'ne ohala sirikand kaunti no ma Homa Bay. Jafwambo marwa ma Homa Bay Halebich nigi ler mathoth. Yiero mar komiti matayo chiro maduong' mar municipal manitie boma ma Homa Bay ne ochano odiochieng' ma kawuono kendo jochung' mopogore osebedo katimo kampen margi ka gilombo johala mondo mi oyiergi. Kata kamano kokalo notice manogure chiro no mane okete kogono gi chief officer migawo mar ohala sirikand kaunti ma Homa Bay Midusa Bernard Nyobange. Yiero ma kamano ne ochor nyime kuom kinde ma ok ong'e kaluwore gi weche mag arita kwe mane gikone ne ok nyal dhi makare kinde mane dhi tim yiero no. En milome manonjawi kweth johala e chiro no mane owuok tung' mosuo kod bar migawo mar ohala sirikand kaunti kuom ne choro nyime yiero no. Nitiere kaka jotrade nobiro ka kendo ne watimo winjruok kodgi magine mane giwacho det monego ginyiso jochiro nowachnegi det kamili minyalo yiere. Det mane yiere ne omigi tarik 19 ma en kawuono Monday. Koro ok ang'eyo to ne giduogo ka maginyisowa ni yiero dhi mbele. Koro ok ang'eyo gimotimore kogik sani kodong' 1 hour to ji dhi e yiero tinyisowa ni notice nitie ma koro yiero ok nyal timore. Na hii uchaguzi kuna wenye wameboycott kwa ajili hawataki kutoka kwa uongozini. Lakini wamama na wenye soko wameamua tutafanya hii uchaguzi. Joalago wacho ni ne giseikore mar yiero jotelo makoro biro tayo gi chiro no. Yiero no mane oluongi kata kamano ne gibedo kod buok maduong' bang' yudo notice mapoya makoro ne choro nyime yiero makamano thuolo ma ok ong'e. Nyoro ne wabiro kama okonewa ni kiny wamondo yiero saa 3. Awa mondo ka kiny saa 3 wabeda beda to ka jogi biro saa 7:30 ni mondo yud kamiyiere. To wiyudo ko baw gik moke kor siro baw ni yiero onge ta penyo te ni yiero midwa keth nyaka karang'o. Wawinjore ni riedo gimlolongo kendo ne wawinjore ni saa 8 ji biro yiero kochopo saa 7:30 tikeronwa barua ni yiero onge. Gimomiyo yiero onge be wakia an kani oyiero gimlolongo an jalup jakom. Joalago kod moko kuom jochung' mane laro lemo mopogore kinde yiero manochano no oramo ni notice mane choro nyime yiero no ne obiro molayo ka giseikore ne yiero ka gikone gin giseyiero jotendgi mabiro tayo gi e chiro no. Odiochieng'ni nosesidhi kendo nosewach ni botim yiero kawuono omiyo watimo yiero maber. Jok mane onge ne onge to johala te ne ni chiro kandi motimo yiero saa 8 wang'e kaka nolandi. Notices te mane ni kane waluwo kendo waluwo due procedure kaka onego yier jatelo. Johala nochungo kata johala madhi oko ma johala machiro ni nowe oko dhi e ondinigi magichung' makawuono onge ohala iye ka. Wan ka wabiro e chiro ka saa 7:30 to wayudo ka barupe moko muon kowacho ni yiero onge. To wan wawacho ni jopiny owacho ni yiero nitie. Geoffrey Okoth ma bende ong'ere kod nying mar Onduso ma bende ne laro lemo mar bedo jakom chiro no ne onyiso ichwang' mare bang' ka osechor nyime yiero no ka okoni ne onge gima lich mane miyo inyalo chor yiero no nyime. Wan kaka wan aspirants wantiere ka te onge notification moro amora momiwa kaka jokombe ma bende nochung' kaka jotelo ma bende nochung' ni yiero chor. Wan koro kwabiro mondo wachako wariede line twayudo kokete posture moko e dhoudi kuonde mwantiere ni yiero bedo postpone. Onge yiero moro manyalo bedo postpone gi dakika 3 ni to election ni to yiero bedo yiero. Omiyo johala ma Homa Bay odi clear stand kendo yiera kaka jakom mar Homa Bay Market Municipality. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.